Turikodwa enamba mar otemachuo kama enaria deka uchiel nonono kao kamano bende wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube, yudwa kanye mbui mar Facebook, inyalo yudwa bende e mbui mar X kachiel koda Instagram kod TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni riwruog bishobe mag din jokopere koro kwayo josiasa mapacho kam mondo mi owere gi wach matimo campaign mohiu ka gikoni gima duong' ma jo-Kenya dwaro sani en kete tim chenro mabiro konyo e bero uchumi mapacho kam. Jodolo go ne loso Mombasa kama ne gisidhi ayanga campaign mar tim mar ikruok ne nyasi mar ndalo 40 mag tweyo e kind oganda jokopere. En report mabende Joja Oko kowuok Mombasa losonwa kendo sama wayude to wabiro keloni ripodno kod kukumare. Kao kamano wadhi nyime kama jatend piny William Ruto onyiso josiasa mariwore mar loso duond bura ma pingo piny owacho mondo many mise motegno maginyalo tiyo godo e sero ombulu kuom jo-Kenya kar siko ka giluongo nyinge e kinde romo maggi. Ruto mane loso e kaunti ma Taita Taveta kama ne oyango e gedo mar apaya e gwenge makono owacho ni sani oketo maino mare riwo oganda jo-Kenya duto kanyakla kod tero chenro mag dongruok e kuonde duto mapacho kam. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E odiochieng' mar 5 mar limbe mare e counties makadho wath nam chumbi, jatend piny William Ruto nochalo ka ng'ama nyiero josiasa ma oriwore mar loso duond bura mapingo piny owacho kowacho ni giwuondo jopinya. Ruto onyiero mokalo romo manobag nyoro mar yango duond bura manyien mar PLP kowacho ni josiasa manoromo kanyo noketho seche mathoth kaluongo nyinge e kinde romo no. Ile chama wanajaribu kutengeneza wanaongea masaa 4. William Ruto 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie wa Kenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane. Ruto onyiso josiasa go moriwo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Jimmy Wanjigi mondo los mise motegno kao kamano to chenro magi biro gore e Luanda. Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision. Otherwise wataungua. Bende notiyo kod thuolo no e goyo debe ne chenro mage kunyiso kweth mapinge mondo gin bende ginyise jo-Kenya gigo maginyalo timo mopogore gi mage kar siko buogo sirikal mare gi weche mag ng'anyo kendo chwalo siasa mag akweda mag dhoudi. Sisi barabara ndio hii tunajenga. Yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele. Yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya. Yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama munapanga tu maandamano? Speaker mar Senate Amason Kingi mane otene e limbe no okwedo jotelo mapingo piny owacho kowacho ni e kinde ma okalo chien ne gimako lemo madongo e sirikande manosekalo to kata kamano onge gik mane gitimo maginyalo siemo ne jo-Kenya to sani gine magitelo e kwedo chenro mag Ruto. Katika kikao kile tulikuwa na former vice presidents wawili. Katika kikao kile kilikuwa na watu waliokuwa mawaziri tena wizara za nguvu wakati ule. Lakini hakuna chochote ambacho naweza kuonyesha wa-Kenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia wa-Kenya. Absolutely nothing to show for their record. Leo hii wao ndio wanakuja wanamkosoa rais na walipokuwa ndani ya mamlaka walishindwa kutimiza. Ruto nyiso jotelo mamoko mondo sire lwedo mondo gichwal chenro mag dongruok e konde duto mapachoka kowacho ni piny Kenya sani koro dwaro lokruok gino mokete maino mare mar neno ni chenro mag gedo mag apeyni, thieth, somo, pur e kin chenro mamoko obedo makare e pachoka ne oganda dhoudi duto maonge deo wanga. I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya. Jatend piny bende owacho ni sani oketo maino mare e riwo jo-Kenya gino momiyo noloso sirikal mamanywanda. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani.
lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kapod wantiere kadho wadnam chumbi waduok lipodwa mokwongo mane wasingo mi kod kukune kamari uruog bishobe magdin jokopere koro kwa josiasa mapacho kamondo miyo weregi wach mar timo campaign mohiu kagi kodi gimaduong' ma jo Kenya dwaro sani en keto